live chenro mari mar Kuku Mar Wach Lolwe Tv jomoko luonge ni Kwe Mola jomoko luonge ni Ros Nyamunga chenro ni eri mabe nogo mbaka kod jotelo weche matimore ka kod kacha chande molo chutho en chenro mari mar Kuku Mar Wach thuolo mahingo higa achiel ka wamanye mondo mi obi chenro ni eri to nonyisa ni Haron ne pod antiere kod DJ moko kata kamano kawuono ni to chopo mar mondo mi wago kod mbaka e Kuku Mar Wach Lolwe Tv nikech gini en mar Mheshimiwa higa tiri nadi Egadi koda maber. Thuolo maingo karibu higa achiel kamanyi mondo mi bi e Kuku Mar Wach. Chalni dicho osebedo mang'eny ahinya. An aparo ni wasenenore machiegni. Ok, wasenenore lakini chopo Kuku Mar Wach tosebudho kapok ibiro Kuku Mar Wach. Yeah, this one tosebudho but aparo ga ni time nikech time osebedo madich. Kiwuok Nairobi seche moko wabiro gi ndege molewo cha. Seche moko kibiro to ibi nyisaga gini molewo. Kora koni yawa sani ne wasepango sami wacho nano onego bed ni kata an gi meeting but antiere. Yes. Mheshimiwa wachake gi mancho timore weekend mokalo chien mancha ne omonj ndege mar Mulura la Mulodinga ka chiel koda ka gibede tame ma rawere ne gone koko mondo mikik nulos kod jopiny. Ang'o minyalo wacho Mheshimiwa? Juma mokalo koso nyoro Weekend manokalo ni. Okay. Aparo ni gima nyotimore nyorach. Nikech Kenya okapano nego beni wasechopo kama wachope no. One brothers and sisters. Leadership tan kaka ng'i leadership oka lwet dhano. Anaparo ni sasa ama ng'ato ka ng'ato konyuole life ne osebedo programmed. And then beno kinyal dwaro jatelo madwano otel gi thuon. Telo ikwayo jopiny to ka giyie to gimiyi. Raila osewuotho e Kenya ka mang'eny gima kamano pod ok otimore ne. Koro kinyalo kawo ka in jatelo awach kata ni deputy president tipango ne wadu gima kamano gidwaro ni mondo gikaw mano giketi gima notimore Kisumu. Gima notimore Kisumu kata intelligence mar police nowacho ni gin organizers ema notimo gino no migi some money pesa no nuko chopo ne jopiny nikech gin gi believe ni kidhi kamoro tikwongi loso piny e kidhiye nikech gionge gi what it takes mondo ji obini. Koro joma organizers ema notimo gino gin gi loko giketo gino kuom jo Kisumu weekend no ne antiere ka gino kaka notime gotieno ne en margi mar mobilization and it was about 2 million pesa no nuko chopo ne jopiny mane manokelo kuku. Koro gi use that mondo gi return on jakom. Okelo penjo moro Mheshimiwa ni seche ma jo siasa dhiga kuonde mamoko bende resa moro manyalo wach ni ng'ane cha to nogone koka to rogne ma japiny ne okonyisi ma japiny ng'ato kosiayo mondo ngacho ni oyo ka monde chande kacha kar Mheshimiwa Ros Nyamunga Haron ok gidwar kacha kata kacha kar Haron ok gidwar Mheshimiwa Ros kachande koso lwet jasiasa nyaka bede gane Mheshimiwa okochuno ni lwet jasiasa mondo bedi an asebede ODM kuom ndalo mang'eny. Onge odiochieng' mwasebet kaka jopati mwawacho ni kaendi jotelo magamagi kiny biro mondo tim mobilization mondo gibed humiliated kata mondo bagi gikite. Nitie kuonde moko ma jasiasa nyalo dhiye to nise wacho wach moro marach kata nise timo moro marach akuom jatendgi kata jatendgi mar area midhiye no. Mano gima wuok kuom jopiny. Gibiro wacho no okay itimonwa kama wariti imbe chieng' moro kikibi. Mano nitie mawuoga kuom jopiny to be nitie ma jo siasa wan wawegi wanyalo plan ne opponent to nitie mawuok from jopiny. Mantiere seche moko weche moko manodirore chon ma samoro ketho lwasi makacha chande. Okelo penjo moro kapono nitiere moko ma samoro jo siasa moko samoro nyalo chano bende duol nero makedo ne gik makela kwede kinde oganda NCIC bende timo tijgi kachiel koda ka gi obila bende pacho kaeri. Ing'e ni sani sirikal ong'eyo ni siasa ma very active osechakre. An aneno ni ok gitim enough. By now nonego bed ni nitie a lot of joma nie grassroots. Nitiere jomong'eyo ni nitie volatile areas kaka koro ma Rift Valley no maka jatelo maduong' kaka Baba the Fifth dhiye to gisetele ma giseng'eyo gima dhi timore ma gik makamago onego bed ni gi stop kata gi avert. Ok onego giwe ma gima kamacha timre. Kapo ni deputy president ne biro Kisumu ka gimoro setimore ilacha in Eldoret onego bed ni gise biro ma gise keto jogegi on the ground magi wuoyo gi jopiny magi ng'eyo ni to pach jopiny nang'o kaluwore gi gik matimore. Taparo ni ok gitim enough makata an ng'at mok ja intelligence aneno ni they are not doing enough. Okelo penjo mar dhok moko ma samoro jo siasa wacho kande kani loso e nyakalondo moro weekend ni eri ni wacho ni gima notimore Rift Valley chande itudo kod lwet jo siasa moko en gi Babu Wino bende osewacho Junet Mohammed bende osewacho ipani samoro gik ma wacho
nyalo bedo ni nyalo rocha diri moro man kamoro koso unene useng'eyo moko matut ma samoro japiny ok ong'eyo. Definitely sani to wang'eyo relationship ma ja deputy president nigo kodwa en so bitter. Ineno kata kaka owuoyo nyoro. En ng'at moro ma akia nodwano bed president gi thuon ok ang'eyo. To presidency ok inyal kawo gi thuon. Nyaka migo gi jopiny. To nyaka iwuo gi jopiny go misergi. Kako otimore gi kako owuoyo. Anyalo wacho kata an mabit kani ni gincha nyoa e lwete. Koa e lwete direct to joge nyo pango. To joge go nyaka pangi ka gisewinjore. Magi wacho ni konyono ka to watimo kamano nikech babo osewuotho e Kenya ka. Onge gima kamano mosetimore ne. Ng'ama nyalo muoch ni kawo ndege goyo gi kidi. Mano level of primitivity machal nadi. Mago gin gik ma ok wapar kata ni nyalo timore Kenya ka. Kendo aparo ni police should take atua. Mago jomo nego ter kata mana ICC. Kata ka pok ochopo nikech jila gi kwa weyo mwadhi go mbele. Akia gima biro timore next. Jok makelo maundu gi gin jok monego make mondo mitere ICC. Wach mar go ndege kod kidi en gima notimore Kenya kare chon ahinya. Mheshimiwa Seneta Rose Nyamunga manok pacha manoparo mare wacho ni Haron koro chopo sa manyako bila bende kawo chik mondo mimak jogi eke live chenro mari mar Kuku Mar Wach e Lolwe TV nikech gini en marwa. Mheshimiwa kailose gige komok dhe makare. BBI nogore piny pangla. BBI otho. Kosokoto. BBI ok nyal tho. Yes. BBI nyalo mana bedo in recess. To anyalo wacho ni kata sama ne wadhi mane itero BBI mbele. Yes. Ne nitie areas mane ok ni kare. Kata anyalo wacho ni kata the final draft mane wuok. Yes. Anyalo wacho ni ok en the original draft mane ji owinjore. Yes. BBI gorwok ne piny ok en ogore piny ni koro tho. Ogore piny ni osho gik moko ariyo. Onyiso maler kabisa ni our judiciary is very independent. Kata president, kata ng'ama nadi, the judiciary is independent. Mano to me is very good. Kendo nyiso ni wan gi very mature democracy. Kendo nyalo wacho ni Anas Rose, I accept that verdict. Iloso kaka Mosku mngadi. Iloso ka mama mamiyo nyithinde geno kata piny tek ahinya ni gini odhi mane yweyo koso kako kil monge ni gima wuok e Supreme Court mheshimiwa en gima ochopo kae kanye giko mare. Ochope giko mheshimiwa. Yes, ochope giko mare ndo konyal dhi mbele kaka en no. Yes. Lakini obro dhi mbele. Yes. Ka ng'ato wacho ni gini ka gi kani rach. Kama gi obedo corrected, then it continues. And money is what I got. Mheshimiwa Tinda Molo nyoro no pime kod or momoko mach e dala gi nyako. Tiwacho ni ng'a umoko mach ne marach lakini koro imoko mach machielo to kuon cha ok puki, kuon cha podi med mana tedo. Yes. Okay. Yes. Bendi paro ni onyiso picha moro ni samoro paro mar japiny ne ok ukawo maber kata ng'e ni koto no wacho ni paro ne ukawo maber but kaka Ruto gino osebedo ka wache Mheshimiwa Ruto mosebedo ka wache ni gini en gir mabwenyenye gir jomoko gima gidhi godo mbele kigin bende ochiwo bragging right moro onge bragging right king'iyo BBI gik mane jopiny dwaro gik again about jopiny kiwuoyo about 2000 gender rule osewachi ndalo mang'eny ni joma mine mondo oketi e mesa mar leadership koketi wabro neno a lot of pogruok mang'eny gine kaka piny ringo kowachi ni mondo pesa mang'eny obi a grassroots mondo kony county government mano was the idea mar devolution mondo ne kel pesa gi leadership piny to jopiny kwa wacho nikech kokete constitution kwa wacho ni at least 35 it means ni mano is the least sani okete at least 15 kono ngeni porge they are stuck on that at least 15 but we want to push it mondo wayud ni pesa mang'eny in fact dire moko our party leader Baba the fifth no wacho ni en katekre ne to pesa michulo gogowi pesa mitimo go infrastructure mage pesa monego bedi ni dong e national government to ng'eny pesa onego bedi grassroots nikech grassroots ema jopiny nitie so I agree and awacho ni BBI ok ended lakini correction nyaka wa make kuonde banyo nitie nokodhi mabergo iloso but the idea of BBI nyaka bedie kata mana medo some sub counties nitie kako nego mede to kaka no ketecha ne odhi nindo ahinya ne jomoko adiera nitie jomo sebedo under represented kaka some parts of
of Central Province. Yes. But mago should be corrected. But apparently not duogo nindo komora chia. Okelo penjo mar pesa ma notigo de BBI ni rineno ka Mheshimiwa William Ruto ne wacho ni mondo mi u account for the billions ma notigodo. Be iparo ni pesa nokethi Mheshimiwa? Pesa noko kethi nikech kata ka BBI duogo. Yes. Gik manosetim public participation kuonde mabeyo ka ok dhi tim gi mar ariyo. Gin mosetim. Kuonde mantie weaknesses emiloso. To mosetim pa pesa osebedo spent. Ok chak dhi tim public again. Mana kuonde ma timo correction go emitimo. Kaka lawyer, nyinge chakoro nyalo bilo kuduogo kendo koso no de daka manero mana kun maneri building bridges. Yes. Building bridges initiative. Yes. I don't think the name had a problem. Okay. Yeah, the name didn't have a problem. Mana part lembe kande moko maricho kande. Kaka ngamanya lo initiate, the president okanyalo initiate, it has to become magi gik mabedo corrected. Okay. Yeah, but gik mose tim go ng'eny gi were done properly and cannot be repeated. Ni bedo human rep e Kisumu County kare tielo mokwongo ka devolution obiro. Ibedo bende Seneta mogwel chakre 2017 nyaka sani eri bende. Angoma isetimo na japiny menyalo goe toch makono oyo. Adieri Mheshimiwa Nyamungo romo omiye kom machielo moro kendo ma imanyo sanieri. Kachiel kod consensus ma sanieri odim tiyo godo mondo mi pogruok mar paro ma jopiny ne pogore chande kik mondo mi bedie. Lek manien mare Mheshimiwa. Makamano kanyero live chendo mari mar Kuku Mar Wach Mheshimiwa Rose Nyamunga aka Kwemula chendo mari mar Kuku Mar Wach owacho na ni Haron enokoneka pesa no kethore e BBI chande kendo migosi William Ruto ne okongo penji gi monde pesa ni giako bende mane gitiyo godo kuna moko arer kod kimu arer molo chutho owacho ni BBI biro duogo rege pod ni mane break kendo en break adieri koso en daktari mok dwa ngiso jatuo ne idhi tho imiye geno nyaka chieng moro Nyasaye kawe kende mago duote kod duogo telo mari mar chendo mari mar Kuku Mar Wach ana Haron Otieno. live chino mari mar Kuku Mar Wach samana modho piga mar ndim Mheshimiwa Rose Nyamunga ng'isa ni Haron ng'eni mibeto godo nieri e seneta madonjo e county ma Kisumu en ginero manyaka wapenje telo mari onira ang'o mosetimo ang'o mien koda dieri no dhi bedo seneta ma Kisumu county live e chendo mari mar Kuku Mar Wach ibedo umandre Mheshimiwa ibedo kendo seneta bende manogwel isetimo ang'o ne jo Kisumu maginyalo siemo eng'eni ka ina an MP yes nitie role mari manyaki play mar oversight mar representation to kod legislation as an MP role no ase play maber antiere nyaka gi bills and gi motions statements mane National Assembly sani manyane Senate kendi koro directly represent jopiny kendo you find a lot of time nikech okine engage the weche mag activities kaka ni ingi fund moro kori run gik moke ground ingi a lot of time ma you get to go in touch gi jopiny direct kata at the Senate aparo ni wase tiyo maber being a speakers panel serving in the finance committee devolution committee mago etekre piny kaine devolution nikech that is mane gimwa as a senator ingeni represent the county at the Senate mano miyowa time maber koro an kaka ng'eye
role na se play maber. Tok ni mago kende man mandated to. Ingeni role ma Senate and protection of the presidency. Ma wase protect nyaka nyocha handshake timre. Sani koro nitie nyocha kuyo bet gik moko dhi maber ka wantiere kokel bills e ot waneno ni bills gi gin bill ma kwa kadho to ber nyalo konyo jopiny watimo. Mar ariyo sama in e kom to samoro nitie asebedo gi very big debates in the house makoro ane machia to sami chia no ing'iyo the good of the country, ing'iyo piny kai ting'iyo your side of the bargain my ODM or the minority manyocha wantiere mago wase play kabisa very very harmonized in a manner but the bigger goal and the people and the Kenya as a country. Koro mago mi a lot of pride nikech osetimore maber kata ki compare gi jomoko ma wantiere go kata reports mawinjo nikech every week be nyaka mi what gimitime week nyaka the Senate mi gik mapenjo manyipenjo kaka I contribute gik mikelo in the house antiere kanyo kendo wari it very well. Samo team rating aneno my performance ka very good ka wari relate gi jopiny apart from tija monego bed natiyo kaka mare protecting the government, the presidency, weche mag pesa, mabire county, kendo kaka pesa tiyo. We get along maber kabisa gi even MCAs. Sama itimo budget, ang'eyo kaka gitimo budget. Sama Auditor General okelo report, ang'eyo gima wuok e report. Kuonde mantiere makosa, bedo pointed out. Kuonde mabeyo, wa move go forward. Koro as a legislature, I'm very, very confident ni my role as Sitio Makare kendo I'm very confident ni jo Kisumu sama gibede mesa they would be happy to have me as one of their representatives ma make sure ni wang'iyo jopiny sasa ma wan gi kech wa make sure ni wa lobby kendo wayudo support mwan kelo ne jopiny sasa manyo koth omako piny manamo ringo moduogo almost 7 some areas kilomita 7 mago bende dhi minne jopiny weche mag suna ineno net nyocho kel net dabal sama suna nitie weche mag chiemo mago gin gik ma short term but ma long term apart from gik monego tim antiere gi projects manyalo pride myself mawachi ni yes project ni run kaka mar gas ne wachake maber but wach mar covid ne chuduogo go e piny 2019 but end project monego run for 5 years ni watime for only 1 year project no still on kendo sani wasechake kendo pesa ni mano ko fuko osiro kony moro mano nen kony pesa no konyal wuok fuko nikech meko achiel full gi gik midwaro kuome and about 5 million 5,000 plus so okanyal wuondo jopiny ni pesa no wuok e mfuko na to en tudruok mabet go mar ariyo wan gi project maran kabisa maber ma nyithindo e Nyando sub county ma take care of nyithindo sani wan gi nyithindo 2,500 mago nyithindo makirito ing'iyo ngimagi kaka gidhi e school weche duto mabro dhi nyaka high school you support gi an bende as Rose achulo ne nyithindo mang'eny kabisa school fees nikech asamora neno ni an nyithinda sani dongo at least anyalo extend a hand an nyaka gi nyithindo madak go e dalana kata e Nairobi bende mikonyo makonyo kendo achulo ne gi fees koro leadership is not about responsibility ni momi but nyaka cut across mi wuogi mi ng'ini to ang'ono manyalo timore weche mag mine waromo kod mine wago kod gi mbaka weche man wachako kod gi mag kane an women rep ne ni mondo wa empower an gima nyalo mora en ka wa women are empowered economically ma mine nyalo manage their lives kendgi mok gidi yes it's good to depend on a man but not 100% nitie percent manyaka ng'ama mama kaw I believe in women empowerment I believe in education ni nyithindwa nyaka wateri school nyaka gisom ayie bet kode dhot an gi nyathina ma pok oyudo tich to sesomo moyudo masters ayie bet kode dhot lakini osesomo koyudo opportunity obro dhi maber yes okelo penjo moro moshima ntiere penjo ariyo gik miwacho kae achiel kuom giwacho ni king'iyo tiji kaka ng'at mochung' magoyo counties torch itiyo maber e Kisumu county ine gima kizungu luongo ne scenario moro matek matin nikech un senators ariyo nyawadu Mheshimiwa Fred Outa osebedo kawacho ni Kisumu to mibadhi nitiere gimoko timre yo makare on the other side Mheshimiwa Rose Nyamunga to oling thi dibed ni
nitiere maricho matimore to iumo koso ine mamari onego winji ni gik moko monego beni lose onge Kisumu County? Ano kalingthi. Yes. An sama nitie wach kata query singeni ya figures ok riambi. Yes. Kiwacho ni gimoro en ang'wen times 2 en 8. Ok inyal wacho ni en 7. Yes. Yes. Nitie the budget kako time. Nitie the performance kaka the county government perform. Yes. Then nitie the audit report. So nyaka ing'i adek gote. King'i adek gote inyalo wacho ni county ni otiyo marach koso tiyo maber. Mibadhi nitie koso mibadhi onge. Kuonde mantie question mark mutime erase red flag. Mago nitie kendo county government okelo. To kochuna ni mondo achung' kago koko eka ng'e nang'o ni nitie mibadhi or onge mibadhi. Yes. An ang'eyo ni nitie kuonde ma county government osetiye kendo osetiyo maber. Nitie kuonde mantie to. Kuonde mantie togo. It is known at the county, it is known at the national. So mano, it's up to the national government to act and okenan. One was a point out. Kaka wang dayo moro mantiere koro gweng maen nogoyo kura asto bangi to ng'eni mheshimiwa Nyamunga en seneta mare kendo wang'e e senate kacha chane ng'eni ya Kisumu County tiyo. Inyalo wacho ni Kisumu tiyo maber ne pes jopiny koso marach? Asewacho mano before. Aparo ni penja question for the 4th 5th time. Asewacho program achiel ni. Asani tisepenja kode. Okay. But gima wacho ni nitie kuonde mantie red flag. Yes. Nitie kuonde ma pesa kosetiyo maber. Question mark go nitie. It is on paper. Yes. So it is up to the arms of the government to go to check ogi. Nikech aninge nika say raise red flag. I stop there. Tijo rumo. Koro the next one, they must take action. Kuonde moko dhi maber, there must be action taken. Kuonde moko dhi maber to mondo mingi kaka mondo nyalo kaw kang mowinjore telo ne mar Kisumu County mano pache mano par mar mheshimiwa Rose Nyamunga e chenro mari mar kuku mar wach Lolwe TV gini en marwa. Mheshimiwa iwuok sani rimanyo komniri mar bedo Seneta e Kisumu County. To bile sama ODM tiyo kodaka gi consensus kata mana kao paro ne mondo mi dhano winjire. Bineno ka consensus tiye Kisumu County hasta ng'o midwaro Senate mheshimiwa? Mokwongo Kisumu County poko team consensus. Yes. Owacho ni wanwa biro timo nomination tarik 19. Yes. Chakre kawuono tarik 2 nyaka tarik 19 kang'e gima biro timore. Party ni gadierane mar timo nomination e yore ang'wen ma waduto wang'eyo. Ginyalo timo direct, ginyalo timo consensus, ginyalo timo delegates and universal. Yes. So it is open to that. Mar Kisumu County pok wachopi. Mar Homa Bay nyaneno ka consensus osechope wach county governor. Koro different people take it differently, but and I believe ni for the party mondo reach nigi wadwa time kama ka jo party osetimo due diligence gise nono magise yudo ni mae ndi kanwa kia kwa nyalo bet mwa winjire why not? Wang'iye kaka jasiasa to wang'iye kaka ng'ama miyo kendo kaka ng'at ma ukil. Ineno ka odhi thiedha dola moko ma samoro osegabede gwenge makaluo. Okine ka no team universal. It has always been done like that. To osekelo kuku mang'eny ma ji wacho dhogi marach. Koro okwanya temo moko adek mudongi. Aparo ni the party is free to do that. Okay. Ang'o miyo mheshimiwa Rose Nyamunga manyo kom mar Senate? Amanyo kom bedo senator mogwel bende kendo. Ang'o miyo iduoge pap mheshimiwa? Aduoge pap. Nikech to be honest, an naneno ni kom mar women rep onego bed ni time itegno tichaki manyo kombe moko kaka mare MP direct National Assembly kata inyalo bedo senator kata idwaro governor. Mano emomiyo noket affirmative seat no mondo konjo mamine sami time no okonyi. Wan kan watimo our first term ingeni ni watime first of all watimo 4.5 years. In fact 4 years and like 3-4 months. Koro mano was a very short period. Kane pok peso biro. No, the whole time. Okay, kwa chake 13 to rumo 17. Ingeni no kochopo 5. Then 4+. So the life neno was short. Secondly, engima omi to resources onge. To jo piny ng'i mine ni kodi gigeno, jo ma youth jingite. Wabedo 2013 no dwe mar ang'wen. Nyaka 2013, 2014, 2015. Peso biro
13, 14, 15, obiro in December. Yes. So ne wan gi only 1 year, in 2016, ema ne wachako ringo gi projects. Yes. So nyiso ni your potentiality ok nyal nenore. Komar Seneta koro onge pesa tol mheshimiwa. Mabiro lweti minyalo tiyo go ne japiny. Ema pod I explain. Yes. Koro at least mane and women rep, it was very clear. Yes. Ni empowerment mar mine gi yudhe was my agenda, and food security. Yes. Yeah. Nikech sama mine go hala to chamo hand to mouth, naneno ni mano is a waste of time. Yes. Kane waketo negi issue mar food security, eme wachako poultry, wachako weche magi pith, wachako weche magalote, jomanie do aore and things like that. So that was my agenda. It was cut short in 2017. Then I used this nomination. Kayudo nomination, naneno ni onge tiene na chaka dogi, abingi adogi women rep, komwa mara affirmative, not manase wuok, okay. Kom mara affirmative, yes. Monego be ni koro support another woman. Another woman mondo en bedo murre, kai to dhi mbele. Sani women rep manyo wan go, koro dhi Kisumu West, yes. Osemurore. Koro wene mama moro thuolo no. And bende asemurora diriyo. Achaka doga murra kodgi. Wanda bede ni jomoko be ng'iye kama eri ni semurore diriyo. Mane tiend komno. Medo manya hinya. Mane tiend komno. Yes. Yes. En kom moko negi serve tu. Yes. Kabeti serve dichiel. Yes. Tiwene ngama chielo. Mheshimiwa, ang'o ma pi wang'i chwerne e Kisumu County mikone jo kama maeri to kata yudo Senate to kata beni Senate onge kod pesa mabire to mata nyalo timo ne jowa. And until a lot of, I think I've had a good name. My name is not bad. Yes. Nyinga okrach. Jo mang'eny approach aga kata organize kaka World Food Program. Yes. World Bank. Wach gwen mitimo ka. It was my agenda. Ane mana manyo gi, awuoyo kodgi, mwandiko ne proposals, makoro nitie poultry madhi mbele. Kenda nyalo wacho ni seme, idhi gere hatchery maduong, mabiro cover Kisumu County and beyond. Mano is my brain child. Yes. Okay. Mara riyo fowl. Kane koto chwe. Na timo report mwandiko, was present negi. Fowl sani, yes. Pidho gwene Kisumu County, yes. Pidho bell, yes. Kendo pidho mwogo. Mano endo, I can tell you, it is because of my effort. Yes. Madhi mawuoyo gi country director, mabebene ni ndia Homa Bay. Makone ni Kisumu County must be here. Mano luonga makata chieng manegi launch in Siala. They had to tell me, they tell everybody. Ni gimomiyo gine Kisumu County, yes. It is because of my effort. So, awanyalo wacho ni I know how to interact and also network. And ang'eyo bende manyo kuonde ma konyruok nyalo wuoki. Mano gift mango. Yes. So an gigeno ni ka ane Senate. Yes. As a tiyo tija mar Senate, abiro yudo kech ka in gi kom, yes. To mi platform. Platform no kidhi wacho ne ng'ato, ni an Senator mar Kisumu County, to ywak ni ne wan go e Kisumu County. Donge unyalo konyowa gi ma. Ang'eyo ni utimo gini gi gini, to Kisumu County be unyalo timonwa kama. Ilose ang'eyo tiyo tija an gi network tang'eyo manyo. Maling' wacho ni ing'e manyo certificate nigi network and say yudo certificate direct nomination. Not really. Yes. Ticket to jo ODM emong'eyo. Yes. Kaka gibro timo, kaka gidwa timo nomination. That is the truth. Maini ke gimora mora. I'm telling you the truth. Isewinjo survey mora mora? Awinjo ni nitie surveys, pok aneno research mora mora. Okay. Kindi kod jochung' weteni, bende ugo siasa nero maber, be umosoru, be uloso maber? Professor Yecho, I've always respected, kamora mora mwarome, wawuoyo. Kanyocha en chair mar the county, wawuoyo sasa man gi meetings, wawuoyo. Mana makoro nyocha uleng'ore nikech ochung'. Professor Jenda en ng'ama nang'eyo chakre chon. En ng'ama ng'eyo family gi for a very long time. Personally, I don't have a problem. Sasa mwaromo kode, ok wan at a level mwagore simu nikech nok wagorego. But en ng'ama wang'erego, we respect each other, one professional colleagues, and we communicate. But in mama, inyalo riwo yawuoyi giri kamoro achiel. Kichini miyo. Okine kan miyo mamenyo. Miyo bedo describe kaka pot agulu. An miyo mamenyo. Yes. Koro kariwogi, yes. Ogibro paro nariwogi mondo giwena. Okay. Lakini okay. an gi level of maturity ma very high. Aonge gi small issues. These are colleagues magi jo Kisumu County. Yes. Waromo kodgi waloso. Weche manono matindo kia lweny gang'ono kanyo waonge. Adui mang'ang'a uloso kodo maber bende? Adui ma MCA. Ya adui ma bende chung. Mamanya kom mar Senate. No, adui aseromo go twice. Okay. At Azimio to waloso. No nyisa kindu teber. Really, I don't have a problem with any one of them. Mheshimiwa, koko yudo ticket mar ODM. Ponono no yudo ticket mar ODM. Idhi timo nang'o? King'iyo kamera ne tir. No, ka yudo ticket in 2019. Yes.
I mean 2017 nok ayudo ticket. Natimango. Puri chak duogo kendo. Natimango. Okay, inti no kiringo but no, chaki dogi duogo. Nuwinjo na go koko, nuwinjo na yenyo, nuwinjo na kao kite, nuwinjo na demonstrate. I will not do that. Yes. Koka ayudo ticket, nitie gimomiyo kayude. I will do other things. Kiko bed mana jok ma wacho maricho kende ka jotelo timo. Poch gi pak mimiye ni igo siasa ga makwe ayanyi yonge yenye mag platforms. Mano poch gi pak. Erokamano ne live chenro mari mar kuku mar wach chope giku machendo na mi thuolo mar wach mare mogika wuok komniri mar manyo komniri mar bedo seneta Kisumu County ngamo ng'eyo samoro moloso godo kawuono ni eri e seneta madhi donjo e Kisumu County molo chutho wacho ne gisengo campaign gi ku mar kwe to koni ka ok oyudo ngima pod biro dhi mbele moshima wach mari mogika e kamera neri mogika wacho ni it is wan jo Kisumu County waduto wan jo Kenya waduto siasa en gima biro to kadho ok en gima osiko samo biro no to wagoye to an gima nyalo wacho ni wago uru siasa mar kwe a lot of respect wasel uru mana siara gi gik ma wan go mwaparo ni wanyalo timo mondo Kisumu bed maber kata kuonde wa represent obed maber akwayo ne jo Kenya duto ni mondo watimuru siasa mar kwe kik waket nyithindwa e koko gi lweny gi bayo kite kik wachunre kuom jopiny wan ma nyaka wabedi jotelo ka ayudo I'm very grateful koka ayudo anyalo timo gik mamoko kendo pod abiro support Baba the Fifth Litimo shimo erokamano maber good luck thank you achopo giko ma chenro mari oking'e ng'ato makiny wakele kende chenro mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno erokamano maduong' ahinya ne Zerubbabel mantiere tok kamera kendo head of production e Lolwe TV kuom chini ribedo kare kachiel kod office mar Mheshimiwa Rose Nyamunga live chenro mari mar kuku mar wach bed gotieno maber.